skul kuom donje sikul nikech ka ikete nyando ka tanto nyakach na ka pod ji chulo mana school fees dong nyithindo moko nyalo wuok ka nyakach to donje skul ma nyando nikech be wan mane kiepo kanyo ketho ni kwano no koso kethre nikech kigo kwano tigo kwano gi nyithindo mane nyando to ka nyithindo moko wuok obiro donjo kanyo nikech nyocha ne aloso gi jopuonj keto bende awacho ne jonyuol in fact ato nanyiso ng'eni mond nyando te mago meka gin semechega mago meka ging'e koro nyocha nyiso semechegi kik wadire in api oseleng'ore onyumi nyando ka kama MP dewie samoro nitie nyathi owadu miweyo ka bondo ma dhiwe sikul nikech weche mag dhier kao nyathini bidag go ka mondo cham chiemba to som kinyo dogo ger ka bondo tiende ni mag oketh kwano yo no kudhi ketho in fact odhi loso nwa kwano nikech kane ichoko siling 1,000 to kamoro ne ore malufu nikech chiemo ane makelu iwinja kata yud mana school for example an gi Lela secondary nigi nyathi 1,200 gi wiye sikul machalo Karanda for example nigi nyithindo 723 sikul machalo Bunde ni kod 600 gi wiye Oreru 634 koro sikunde gagi anatero chiemo commensurate gi nyithindo man kacha koro kadwa deyo ni ere jonyando une muchiem ina winjo ni minu akudi kanye ka bondo in dhie class idhi cham thuoni wan wakwano nyithindo mantie to wachiwo chiemo mantie kidi ahinya ni nyando kende mi lock out nyithindo moko to koro kwager ka luo because at the end wadwaro ni piny luo nyithindo somo te piny luo odhi maber piny luo odongore kidongori kendi e nyando ka to neighbor ni nyakach okodongore kinyo nyakach mokethore nikech ne ok odhi sikul biro thago nyando ka makwe manu paro no koro kubi bedo kode koro wang'iye holistically kaka piny luo mondo wager ogandawa to koro gini